Jatend migao mar arita ngire Kithure Kindiki olando chakruok mar apedha mager ne kong'o ma ok opuodhi e kuonde duto ma pacho ka. Kindiki olero ni wuon od math mane okelo tho mag ji 17 e kaunti ma Kirinyaga ibiro makne bura mapek e doho gi ketho mar nek. Mae timore sama jomoko adek ochako wito ngimagi tok madho math ma ok opuodhi. Cleophas Oluoch ni kod mathoth. Odiochieng' ma kawuono kama lam makende ne obagi ne ringre mag ji ma kwan gi romo 17 mane owito ngimagi kaluwore gi math mar kong'o man kod kwiri mager. Tok misano mar alam, jatend migao mar arita Kithure Kindiki ne obedo wendo e kaunti ma Kirinyaga. Thor wach ka en twak e wi tieko kong'o ma ok opuodhi e pacho ka. Kong'o ma ok opuodhi de ipim gang'o. Looking at what has happened, it is our view that this threat of poisonous alcohol and the consumption of narcotic drugs is a serious threat on the same level as terrorism and banditry. Jatend migao mar arita ngire Kithure Kindiki olando chakruok mar apedha mager e manyo kong'o ma ok opuodhi e konde duto ma pacho ka. Mae biro bang' romo makende mane obago gi jodito e sekta mar arita e kaunti ma Kirinyaga, tend kaunti ma Kirinyaga kod mago mawuok e sub-location ma Mwea West kawuono. Starting today, the government is going to declare a countrywide operation on all areas of our country where our people have been imprisoned by the consumption of dangerous drinks and alcoholic drinks. And that operation will begin immediately. Kindiki bende ogolo chik ne tendo bila kod migepe mani counties mondo rom kawuono ka girango yore mag tieko kong'o moko puodhi. I have directed all the county security and intelligence teams across the country to convene today and bring a roadmap which will enable us to carry out an operation to make sure we save those of us who are still alive before we have an incident like this again. Migao mar arita timo ang'o mondo gigo mane otimore kaunti ma Kirinyaga kik nuore kendo. We have recalled all the officers from the county commissioner of Kirinyaga, the county police commander, the county criminal investigations officer, the county SIPU commander, and all other heads of security of the county. They have all been recalled, and new officers have been posted and have reported already. Sirkal bende koro chano miyo kum John Mureithi, wuon od math manokelo tho mag ji 17 e kaunti ma Kirinyaga. Ji adek owito ngimagi kawuono kaluwore gi math mar kong'o man gi kwiri marach e kaunti nogo ma Kirinyaga. E kindeno, misa ne obagi ne ringre 17 mag jogo mane otho kaluwore kod kong'o ma ok opuodhi Kirinyaga. Pombe haramu kwangu mimi naona imetuachia hasara kubwa, na naomba serikali iweze kusimama, iweze kumaliza hii pombe kabisa, kwa sababu imekuwa pigo kubwa, kwa sababu hata wale wanashughulika na hii pombe ni kama wameshindwa na kazi. Kwa hivyo ningeomba serikali kuu iingilie kati hii maneno, iweze kusuluhikia hii pombe ambayo imetuacha sisi watoto bila mzazi mmoja, na pengine wengine wameachwa mayatima. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Nok mar yedhe ute thieth e ohinga